Kanye ka endi king'iye chal ni bin duol gi ng'eny ahinya, duol kata institutions mochung' ne weche mag mibadhi gi bin gi ng'eny ahinya makoro gichak gigajore iye kanyo nikech nitiere EACC, nitiere DCI, nitiere ODPP koka koro ichak idonje doho. Bedo gi mang'eny no en gima ber kose en gima rach? Gibedo gima ber no mano gima ber. Ng'eny gi no kelo gima ber. Lakini ng'e niya ging'eny lakini moro ka moro ni tich mare omigi nafas mar tiyo. Kiyudo ka commission chande en tije ong'iyo weche mag preventing weche mag gayo mag mibadhi. Koro nyaka ging'e niya ere kaka wanyalo loso policies manyalo geng'o wachni kik timre. Ineno king'iyo kata steering committee mag anti-corruption iyudo ni gimbe gi tijgi mar create awareness, public awareness mag gibi onego gidhi adhiya kuonde duto ka ginyiso ji weche mag mibadhi. Ang'o miyo gitimore tang'o miyo kik wan kaka oganda kik wabede nafas mar bedo timo weche mibadhi. To mano en gima ber nikech ka ging'eny kamano wantie checks and balance ma miyowa koro ng'ato kotiyo kaka dwarore weche mek mibadhi gi nyalo rumo. To jomoko be seyo ni bedo gi mang'eny ni makelo ng'ikruok nikech koro chal ka gima kiyudo kidhi kamoro kaka EACC idhi irocho faendi mondo kino chope DCI koni samoro ni ng'ati moro DCI kanyo idhi rocho faendi kanyo. Mano be nitiere adieri kanyo ni bedo gi mang'eny no miyo nitiere fuok mang'eny ma ng'ato nyalo riwore mondo geng' wache mag mibadhi. But ing'e ni sama koro wawacho ni ging'eny no jodoho yung ni parliament donge gimbe na od bura na ging'iyo ma gineno niya mano nafas madwarore mondo kech ka commission nitiere ka nyaka bed gi structures moko manyalo konyo commission timo tije. Implementation mag gik magimiwa kaka framework. Koro an gima adwa wacho ni giber ka gitiyo to kok giti mano nyiso ni pesa mag oganda lal to kwane tich magitiyo. Koro treba aparo ni bedo margi no nyalo konyo ka gitiyo kaka dwarore kaka omigi nafas mar tiyo ne jo Kenya. But iyudo ni koro sani kata institution go be wan gi institution moko ma kaka koro wach ni Transparency International kaka uraia wambe wang'iyo samoro watimo monitoring migi weche moko matimore e piny ka kata ka en gimoro matimore e constituency moro iyudo wadhi watimo social audit be nitiere ratiro kaendi be nitiere kaka nopangi e kaka otiyo pesa no kaka nobiro otiyo maber kaka en contractor noyude e yo mane nagiluwo procurement Public Procurement Act kaka dwarore koso nagitimo mibadhi e iye kanyo. Ka nitiere wayudo nyaka wago firimbi wach ni ka nitiere wach mantiere manyaka walu ratiro mantiere iye ka mondo wane kaka wayudo joma timo weche mibadhi otergi